Duol mochung' ne go pi e puothe pacho kae, National Irrigation Authority ochwalo masinde mag keyo pi maromo 2 e gwenge ma Ahero mar konyo midhiero mar oula kod pur mabiro ndalo achiel kende bang' koth chako chwe pacho kae bang' duol makoro chal ma kor lwasi diero gwenge makaluo mar yudo koth mapek. Reporter marwa David Abonyo tere kod ler. En fuong'ruok ne jodak ma Ahero kod West Kano ne midhiero mar ohula bang' yudo masinde mabiro konyogi e kedo gi midhiero no. Kane oloso bang' chwalo masinde ma kamago e stesend keyo pi ma Ahero, maneja mar duol ma ochung' ne keyo pi e puothe mag gwenge ma Himbo Kennedy Ouma olero ber ma jopiny dhi yudo. West Kano has 2,300 acres, but for the last around 5 years, we have only been able to crop a maximum of about 1,500. The other acre we have not been able to crop because when we experience floods, those lower blocks, they get flooded, and now water getting out of the field is a problem. Bende omedo ni masinde ma kamago biro konyo jopur mag ochele kendo jiwo yuto margi. This pump will be able to address the challenge of water in the station, and farmers will be able to crop 2 seasons in this year, in one financial year. And we expect that in one season, farmers will be able to get close to about 7,000 tons of paddy. Korka korgi to jodak makono to opuoyo okang' makamano ka giwacho ni masinde makamago biro konyogi kendo bero chenro mag pur mag ochele. Ahero irrigation scheme ni kod extension moko mang'eny ma sani omiyo pi. E ng'eya ka nitiere Kobong irrigation scheme ma bende biro tiyo gi the same pump. Wan gi Mbega, wan gi Kasiru Kolal, wan gi Kware irrigation scheme. All of those schemes depend on Ahero irrigation scheme. So we are sure that the whole of Ahero irrigation scheme and its environ gi jok maluore biro benefit from this pump. Bende gikwayo piny owacho mar konyogi e yudo chiro ne ochendgi ni mar masinde makamago biro jiwo puro ochele e kidienje 2 kopogore gi kinde mokalo mane gipuro kidienje achiel nikech midhiero mar oula. Aparo ni jopur nyocha oseikore maber kendo nyodo noti to tabu manyicha wantiere godo pump ne onego bed ni wabedo godo 4 sama wachako tich to pump manyicha tiyo gin pump 2 kende. Koro kaka sirkal nyalo medonwa pump achiel ma gimedonwa ni madhi golo pi man malo onyalo bedo maber kendo waduoko erokamano ahinya ni gima koro wadwaro chiro kech pi ka koro wadhi bedo godo to ochele dhi bedo mang'eny. Bang' sirikal kelo masinde mag goyo pi ne jopur mag ochele ma Ahero kod West Kano, jopur gi koro kwayo piny owacho mondo okonygi e weche mag chiro ne ochele maggi. David Abonyo, Ramogi TV.